Ojwang bende timo iwacho ni okenge ang'wen 4 bands mano exceeding expectation, wantiere kanyo koda meeting expectation, approaching expectation gi below expectation. Parni chon cha kan watime nwang'e ni nyithindo natimo penj mano mar KCP ma bende norumo. KCP ng'ene max makamago ni nono ewi max 500 ma to koro keti mane bands kanyo bende onge koda siro nyocho ni nyadhi moro manwarito winjo ni to school mane moyudo number 1 akene koso dani ni nene machal nade ng'eni laini mano mar CBE be koro gwenyre e kinde ma bende parni ma lot mokwongo iwacho ni they are the pioneer class ma bende koro timo penj mano mar junior ka koro dhi senior. Gimomiyo nene sirkal obiro gi wach mar CBC ma koro iluongo ni CBE nene wadwa we gi gimiluongo ni exam. Exam mandalo machon cha nene ka ji dhi timo penj inwang' ka kibachi go nyithindo, inwang' ka nitie joma kwalo penj, inwang' ka ilaro nitie joma kwalo penj to nitie joma laro skunde mabeyo. Nitie skul manoket national school minjo ka matinde wuoye cha. Koro jodongo laro skunde mabeyo. Ai to jomodhi e skunde matindo neno ka ok gidhi e skul. Koro ai to nitie gima nene gine sani gini education system ma wan go sani ma be wasebet go cha. En system manino kelnwa gi koloni. 300 year old system. Iwinjo ga matiende nene omiwa system ma en waloso mna joma tiyo i factory ma wazunge. Ma education for a long time ne ko bedo reviewed. Ma nyakino kanyo 7623 cha ndalo manejitumo O levels ai bangyo 844 ma wadmotumo 844 ai saninjwa gi local CBE. Koro review mar education osebed kawacho ni mondo nyithindo bed gi gimiluongo 21st century skills. Kik nyathi ko high school ti ananwang'o A. Tiwacho ni A no okonego bed ni kende e gima nyathi wuok e school. Wawacho ni ka nyathi wuok e school, wadwa nyathi mondo duog ka en gi skills, en nyathi man gi luor mokwongo, character. Ma ka ndike tich to konyal kwalo igine kambi mandike no. Winjo ga? Obed gi skills. Obed gi skills ma onyalo relate gi jomoko. Ma onyalo tiyo gi jomo mopogre kode. Winjo ga? Koro system ni lose mondo nyathi mondo bed gi gimiluongo competency. Wach ni kan chon cha nene ka ia e school kisetimo O level kata itumo university kiwuok to nitie joma opango mna line dwa ndiki tich. Ai ndalo ne nitie wer mani wernwa ni someni vijana mfanye sana bidii, mwisho wa kusoma utapata kazi mzuri sana. Koro choncha ni wadhi school ni wabon wangu tich maber to tinde tich no onge. Koro tiene ni somo masani wajo mondo wapuonj nyithindo bed gi skills mag entrepreneurship mondo ng'en kiwuok e school ok be chuno mondo inwang' tich to in wuon inyalo chako tiji, kata en tiji moro mar plumbing, kata en tich mar uso, kata mana lewni. Iwinjo mondo nyithindo obed gi skills gi mondo ok ni ka gisetieko school koro nyathi go lam to ina tije ma lam ng'en onge, tije tinde onge. Koro skills gi mondo koro CBC ni that is what was intended, lakini sani osebedo watered down. Ma ka sani kendo gikelo exam ni iduoke aduoka mos. Injoga ma gini kaka an gi luor mon gibro ketho intention mane wan go ma CBC. To akwayo sana ni kata ka ginde to giketh intention mane wan go. Nwach sani nyathi ok nyal bed ni ibet go ot nwach ok onwang'o ai kina more ni 100% transition. Nwach chon cha neno ka nyithindo mang'eny ok dhi university, ok dhi the next level because girem. Koro ibed gi nyathi ka ai no ka nyithindo mabende manorem wach no remgo. Ino ko dhi kata ke nyathi mariek ochako kata mahande moro. Ino ko aneno nyal timo maber ma seche moko nyathi mawuok university mocho nwang'o echa dugo tiyo na nyathi manorem cha. Koro odwan mondo nyithindo te opuonj maber. Kik wabed ni wapogo nyithindo ni moko mege orem to mege okalo. Winjoga? Koro mege gik manwa intend ma aneno ni at least this is the first gine mokwongo kang mokwongo
wadwa obed a learning lesson mondo wanen to after that ka nitie gimoro minyalo lok to wanyalo loke mbele kanyo. En kaka nene. Erokamano ahinya. Ang'e ni Recho weche mag somo to chiegni gi dho chunyi. In weche mag somo gi inene yo machal nade ahinya kinde ma jopuonjre